Nyakoro moge juang wadhi nyime kod weche manyien kae to bang' mano ang' wadonje nonro mag gazeti ero kamano kuom kete ka nikech weche manyien okang' mokwongo kanyo noyudo koda Sharon Ong'ao pod dhi nyime ka wantiere koda weche mopogore. Odiochieng' manyoro nitie gigo manotimore kendo wasebedo ka waluwo ni gigo mosebedo ka timore alwora mar Neka kata tho mar wuod David Ole Sankok. Makoro wayudo sani ni bunde manyocha oti godo mano gi wuod jaod bura ma ogwel David Ole Sankok mane okawo ngimane oko osekaw kendo chwal ne jotim nonro mag bunde. Nonro mane otim mano ma ringre rawerano ma jahigni 15 to ne oseyango ni otho kaluwore gi lisasi mane omuoch e wiye. Kata kamano obila mag okwach kich pod nono kaka nyathino nyo ochwe odonjo nyaka e od wuon-gi kendo okawo bundeno ma onegorego. Obila go nono kaka bende lisasi manyocha otiyogo en mano manyocha owuok e bundeno kata oyo. Mago te timore kata ka penjo ma obila pod nono bende en kaka rawerano nyo ong'eyo tiyo kod bunde. Pale mochari ya Longisa ambapo familia officers wa DCI pamoja na daktari ambaye alifanya hiyo postmortem alikuwa present. Tunaendelea kupata taarifa kutoka kwa wale ambao wanahusika, wale walikuwa kwa Mboma na wale walikuwa kwa hoteli moja ambapo Mheshimiwa Sankok alikuwa siku ile ambacho hiki kisa kilifanyika. Wawuok e kaunti no Narok kendo wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama koro yudo kanyo ni familia moro e gweng' ma Ombou mantiere sub county ma Suna East mano nyaka sani nitiere kod achiedh nade bang' dichuo ma jahigni 53 matiyo e piny owacho ma Migori ne odhi kendo olalgo gi ji ma onge chieng'a mano chieng' Jumapila mokalo. Jagono manyinge Patrick Lumumba yangore ni nyocha odhi e boma ma Migori mano ka nyocha odhi luoko apiko mare mar tich. Minode Judy Odhiambo wacho ni wuon pargi nyocha ginenre go mogik tarik 1 dwe ni mar 5 to nyaka sani pok oyude. Jaoda nolal soko Mjinga. Ne en gimoro sa 11:10. Nobedo piny to ne en gi pikipiki mar GK. To gari moro nobiro oa gi mwalo. To ji adek nowuok e iye. To penje ne otiyo gi GK pikipiki mar serikal marach. To kono gini aya mana e garage. To ne gimake gigoyo opingo to gari ochako wuotho dhi. Simbe nowe yudore chieng' Jumapil. Monday ne gigocho around 11. Then ntiga mano mako simu kane gigocho to gikwayo $1,000,000. Koro ko penji ni un kanye na gidoko kuma ginti location no gichiwo maber. Koro from there ne gichagi simu to gilal kamano nyaka sani pok nyingi moro amora kuom gikendo. Abet ka kawuono ka akwayo ni ng'amoneno Patrick Onyango Lumumba okonyo yude. En a very good staff, diligent otiyo, en jatich motegno. To pikipiki no mi en kech en ng'at ma otiyo gotieno kapo nitie shida mar stima Migori County. Iboyudo ka oringo dhi kuondego nikech Lumumba en senior charge hand electrician. Korido ka tijene samoro thoro bedo gotieno sami tiye gi stima minyalo ng'e ni stima liel kata ok liel. Nwan kode chieng' Thursday gimo saa 8 kanowuoyo kode e yore tich. En gino maro ne gibiro ratiro margi kinde ma pod gidhi nyime kod manyo jaheragi kendo wuon pargi. Kama chielo wadhi nyaka kaunti ma Kiambu omayudo ni nyithindo 3 owito ngimagi e yawo moro e gwenge ma Mudhara e kar chung' od bura Majuja kaunti ma Kiambu. Report yango ni nyithindo go ne owito ngimagi bang' kane pi othungogi e seche mane gigoyo abal e yawono mane owedhoge nono gi ji mane kunyo kite mag kware. Jodak ma e gwengego oseyo mokalo jogo mosebedo ka kunyo kite e yawono ma bende okiewo gi miera bura e kar chung' od burano Majuja mantiere Kiambu. Gimedo ni tim mar wedho yawo gonono osebedo ka kelo midhiero mokalo e gwengego Majuja.
bana mo mariri ingio kana atumia humo Watoto walikuja wakaniita ati watoto wameanguka kwa shimo. Kukujia kuangalia nikakuta ni kweli watoto wameanguka. Mmoja ndio alikuwa amekuja juu. Kwa juu alikuwa na kitu alikuwa ameweka kwa mgongo kwa kiuno. Sasa alikuwa amekuja juu. Hao wawili ndio walikuwa kwa chini kabisa. Nikaanza duru kupiga mayoe ndio watu wakuje. Watu kukuja ndio walikuta mtoto mmoja ako juu lakini wawili wako chini. Kwa ajili manguo walikuwa wametoa manguo zote wameweka chini. Tukaongea na wazee wa kijiji tukishirikiana tukasema hiyo mashimo inafaa kuzibwa. Tuliongea na sub chief na ikasemekana hiyo mashimo inafaa kuzibwa sababu ya shida kama hizo zinatokea. Hiyo maana tuliongea kitu mwezi wa kitu December before kule sikukuu. Tulipatana I think January. It is an appeal to the government. At least watu waangalie kama ni hizi kware, at least hatukatai wafanye kazi juu hata sisi tuko na biashara zetu. So what we are appealing to the government and the investors that are coming to mine hizo mawe, wacha watu wache tukiwa safe. Kiambu kendo dog nyaki county no ma Kisumo kama koro wayudo ni ringre mar jagmoro mapoko yangi nyaka sani ne okwanya aora Kisat mantiere ndara mochomo machuok ondamo machuok kowuok e nam Lolwe county ma Kisumo. Japiko matiyo kod ndara mabandani kochomo ya lap ndege ma Kisumo mano mane ofwenyo ringreno mane osechako to. Ringreno ne okwany e bwo lalo midhiambo manyocha manyaka sani poko tima kata nonro mare poko yangi. Apisas mago kwach kich mago nyaka sani dhi nyime kod timo nonro ka ringreno nyose tere kar kano ringre Majaramogi Oginga Odinga manie county no ma Kisumo. Kana winjo ni ng'ato tho but nam ka taringo biro matek kalore gi bendo wadwa bendo sebedo kolal yo Kakamega kocha koro na anyalo biro kang'eni watna ka biro kaka yudo ni en ng'ato nono ago mos kata ne familia mar wuoyi monindo kani ago mos kamora mora mo wadwa nitiere kongima akwayo ni Nyasaye mondo rite. Dhano se tho ohinyre pi familia mar chieng' be chame polis be pod kar gole pi pod gitimo mos giluor gole koro kwa jopiny kata sirikal mondo gir kelno kotimre to gichopi majesi kotiro gichop seche go to giranka ginyalo konyo molo ketho seche. Abende na mana uso pipeline koni to kachopo tayudo ka gimoro timre malit kaka janyuol nyaka winj malit macho ni nyaka arau ma winje gimotimre janyuol winjo malit kata obedo ni ng'ato duong' to kalo makuom janyuol. Ma en wuon ng'ato mana kaka baba na iwinjo to nyithindwa be tugo ka kae kendo gimako rech kae to wakia gima nyalo timore kiny bang' ma koro lupo makane ema okwadwa kae okwadwa lupo mar nyithindo ka mano biro miyo waliel kae pile ka pile. Wadhi kendo nyaka county ma Homa Bay kama koro ni jochung' abiriyo ma ward ma Gwasi South mano e county ma Homa Bay koro biro kanyakla mar siro achiel kuomgi mondo dhi opiem gi jachung' mar duond bura mar ODM e yiero maduong' mabiro igani dwe mar 8 tarik 9 kaka Juma lero jochung'go gin joma nyocha okoyudo tiko mar ODM e lemo mar MCA ma Gwasi South. Romo ni ma jodwar abiro gi mani obedo e gwego mag Sori e county ma Migori en chakruok mar wuodhgi mar manyo ng'at achiel e kindgi ma bende gidhi siro mar laro komno mar MCA kod jochung' mamoko. Yiero manyicha notimore ward one en yiero mar Aracha, one of the aspirants, actually the incumbent, noting'o nyaka tonge bete kagi cover polling station Manyatambi. Gino kende was a serious malpractice mar election ma joge wagi te igyo wango kendo jopiny bende igyo wango. Giwachne gidhi medo bedo kod buche machal koda magi ka bende gintie kod geno ne ka koro yiero maiga ni koro pok oromo gidhi lando ng'at achiel ma koro gidhi siro. Giwachne okang' machal koda mae koro gikawo wera ni patno mar ODM ok notimo welo e yono makare. Wang'eni tarik 9 dwe mar 8 wabro bedo gi candidate achiel kendo MCA madhi tiyowa 2022 nyaka 2027 ni ei wakaen. Chama mar ODM obed chama mar members mage. Owek bedo chama mar nigi wegi magi magidwaro magitimo. Ko ginya timo mano kaka wakwayogi e ndalo mabiro to ODM ok nochim kono to higa mowuoyeni
election ma higa ni gichiwo thuolo ne party mar independent dhi donjo ward ni e dwe mokwongo mane pok otimore. Komachielo jochung' mathoth mabende ne oyombi e welono mapatno mar ODM e kaunti ni ma Migori nyaka sani koro duogo e laro kod mopogore opogore ka onge kod party moro amora. Ne wa campaign but kura ne ok wagoyo. Omiyo ne waneno gima ne ODM otimonwa kendo ne en gima rach adier. Ne wawinjore kaka jo aspirants mane ochung' kendo ne wadhi gi chama mar achung' kenda. Kata bende jo ng'wedo tikono mar ODM e welo manotim koro osebedo ka kono oganda mondo kodhi oyie mana jogo eko mondo tikono mar ODM jogo bende nyaka sani koro chung' maonge party moro amora nyaka sani koro oganda nigono ging'i en jogo eko manyalo tiyono makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma. Kamachielo bende wayudo kanyo wechego mag ohala kod achiel kod mago mag pur. Jopur koro nyalo yudo nyaka gunde 40 mag mbolea ma piny owacho chiwo kod nengo mani piny. Jatend migawo mar pur e pacho kae Peter Munya wacho ni okang' mar medo kwan mag gunde mag mbolea ma jopur nyalo yudo okaw mondo jiw godo chenro mag pur e pacho kae ahinya ne jogo man kod puothe madongo. Edwin Okoth miyowa ler e wachno. Bang' keto thenge omenda maromo siling bilion 5.7 mar kelo fuong'ruok e nengo mag mbolea ma jopur tiyogo e komo, piny owacho koro medo kwan mar mbolea ma inyalo mi japur ka japur. Chakore wuok tich, japur ka japur koro nyalo yudo gunde 40 mag mbolea kowuok gunde 20 ma giyudo sani. From Monday, any farmer is able to access to a maximum of 40 bags. From the current 20, I have now doubled them. So that farmers can get more fertilizer and they need for their planting season and also the top dressing season. And you don't have to restrict yourself to 20 for top dressing, 20 for planting. If you need only top dressing, you can take 40 top dressing. If you need only planting, you can take 40 for planting. We are not restricting. Munya wacho ni okang' oseket malong'o mar neno ni mbolea mar komo kod mano ma imede tie cham ndalo ma idoyo kata top dressing chopo e kuonde duto ma idwarogie. To recruit more, NTPB has recruited even more players wale hawakuwa wanahusika kwa hiyo subsidy program. Wamekuja wengi, zile shinda zilikuwako za transport ya kutoa fertilizer kwa sababu ya fuel kule Mombasa zimeisha. Sasa hakuna shinda yoyote ya kupata fertilizer ile ilikuwa huko North Rift. Fertilizer imeanza kufika, players wamekuwa wengi, choices za wakulima zimekuwa nyingi. Moko kuom mbolea go nengo gi osedok piny kod ata malo 50 bang' piny owacho keto chenro mar thiro medruok nengo mane oseidho okang' mamalo kaluwore kod tulo mane owuok e kind Russia kod Ukraine. Kata bang' duoko chien nengo mag mwandugo, moko kuom jopur ne ni kod ywak ni ok giyud mbolea moromo. Jatend migawono mane wuoyo bang' yango chenro maneno ni nengo ma jopur uso kahawa ok dog piny, bende ne omedo ni okenge pod ibiro kawe ndalo mabiro maneno ni ojiw gigo mag pur kod nengo man piny ponono ni kweth mar Azimio la Umoja ukawo telo. Mnajua tumekuwa tukisema kwa kila mikutano ya kwamba support kwa mkulima ya subsidy, kuhakikisha cost ya input imeenda chini, will be part and parcel of agricultural reforms. Sisi watu wa Azimio tukichukua usukani, Raila akichukua usukani na tunaona atachukua. E chenro no, pur mar kahawa ibiro jiw kod hola ma imiyo japur kendo piny owacho biro medo timo nonro manyawo pur mar kahawa e yore manyasani koriwore kod manyo chiro e pinje maoko mondo yuto mag jopur kik lwar kinde ka kinde. Edwin Okoth, Ramogi TV. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Mano kelowa e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono mano waikoni kendo mano akelo mana mondo wami ng'eyo gigo duto mosebedo katimore mabiro wadhi chako ayanga. Mama mano kwano kamoro to kata kuyudo an gadier ni en mokele ka iparo ni en ng'ano mokwale an ang'eyo maber ni ng'ano kwalo simbona en mana thapki ni wacho ni vasuntare mano kwalo gini en ang'o ma gini time room nika in okibidake oti kendo
Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma okwe ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, Injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo, e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Waluare kuliet pa. Wamiyo moae turwaka. Kod moae pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Juang machiegni e nonro mag kaset okinyi makono kaka nasekoni antiere kaka kod jafwambo wadwa ma en jafwambo ma thuolo ni mokwongo chopo e chenro mar Rupiny mano Collins Okaka ma bende en jafwambo e nyakalondo mar Ramogi, Radio Ramogi ma iyude weche manyien e kinde duto ka in kata tibiro winje ka okelo ni weche manyien e yo maler. Collins machiegni. Ore Cleophas. Ora lungi ni Collins Okaka. Okaka ni yote dhoga. Okaka ni mitiyo. Yo mochi okajej ni okinyi makawuono. Ini achiel kuom jomono tiyo kajeji. Tiyo ka nindo ingo marach. An ng'eni na nindo modeko kaluwore gi otieno manyoro ne nitie adhula mama pek e piny Spain kocha UEFA Champions League. Koro anindo gimoro saa 7 kamaendi. Tuchake chiewo ka okinyi. Koro alam mochiewo. Kok alam. Doko yudo bende okinyi makawuono. Kata kamanya Ramogi Juang mago kod mathoth bende wadhi nono mana e gazet ma kawuono mantie kaka kod The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation. Koda mana chako wach momiyo pek okinyi makawuono e gazet mar The Standard. Kata kamano wach ma Collins owacho wach mar Champions League. Iwacho ga ni samoro jiko mako gazet ing'iyoga mbele ikawo iloke chie gima nitiere kanyo to kikanyo manitiere kidonjo kanyo dhi neno Liverpool nitiere kanyo bang' kane kisego timno mar Villarreal odiochieng'no mano nyocha ka odiochieng' manyoro timno mar Real Madrid ne rakore gi timno mar Manchester City. Ere kaka iparo ka final dhi bedo ka koro Real Madrid ochopo kata gidhi Paris pinyno mar France. Iluongo ni
Paris. Ingawa Kisumu boys. Kana watch di Paris. Paris. Kaluwore gi tugo manyoro, Madrid no nyiso chia mar tugo ni mar tielo mokwongo mar nus final e alap mar tuke ma Anfield ne ogogi gonde 4-3. Ka bende ne kana igo Etihad. Kane gia Etihad, Etihad. Kata kamano nyoro bende nyose logi gol achiel. To apoya nono Ancelotti notimo lokruoge ma okanyo, okelo jatugo Rodrigo, okelo Asensio, to daka matin ka mpira koro ipano oserumo. Kata jo Manchester City no pani gini koro wasedhigo, wadok dala gi loch. Gik moko nyolokore, iwacho ni opira en ajua. En ajua kendo bang' dakika 90. Koro ageno ni final e boma ma Paris kaka isewacho no, unjo kwa osefuyo mathoth. Odhi bedo tugo matek ni mar Klopp bende ose mole finals makoro sani maromo 3 kuom seasons ma 3 mosekalo. To en gi geno ni yawuote nyalo dhi timo maber wang'ne. Ni mar kata antiere final ma season mane giromo kod Real Madrid final. Mano ma higa 2018. Ma Madrid no logogi pod kodo riembo gi e pap. Banka mano jatugo Mo Salah no hinyi kacha gi Ramos. Sergio Ramos. Kora ang'eyo ni wang'ni koro giikore kendo odhi bedo final ma mit neno. En gimoro ma warito korka sani warengo mana ng'wech Liverpool gi Real Madrid iketo mom kure. Achwone Madrid. Ring mana kata bende mana shabiki.com kane bende nyado mana gik machalo kamagi. Wadonjo mana e boke ma kawuono. Wachako gi mano mar The Standard. Wantie ko Daily Nation bende. Wadhi miyo peka gazet mar The Standard. Wach mantiere kanyo gite gin laro komno mar jalupa jatend piny mano kata running mate ne jogo malaro komni mar jatend piny Kenya. Kori kanyo wach mo mi pek. Oni kanyo the man set to be Ruto's deputy. Mano Kithure Kindiki. Boke mar The Standard oyango kaendi ni jalo ma nigi thuolo maber mar bedo jalupa Ruto ng'we laro kom mar tend piny Kenya. En okil Kamaloka Kithure Kindiki ma bende en senator ma Tharaka Nithi. Kithure Kindiki ni iwacho ni gisebedo osiep machiegni ahinya kod jalup jatend piny Kenya William Ruto kuom maloyo higni 18. Kendo en gi lony mararieya ahinya e paw kata e tiegruok mar chike mago masomo, osebedo kata japuonje mbalariany. Nodonjo e paw siasa e gana 2013 ma bende noyiere kaka senator mar Tharaka Nithi. Ochako chung e gana 2017 ochako yiere ma bende ntiere kinde ma ne ntiere manotelo ne kweth mar jomathoth e od bura mano mar Senate. Kata kamano kaluwore gi tungni mano bede e duond bura mar Jubilee no thiche oko. Koro ene ma iwacho ka endika ibolo gagi. Iwacho ni bolo gagi. En mineno ka en gi thuolo maber mar bedo jalupa jatend piny kata jalar kom mar jatend piny mar William Ruto mano e kweth mar Kenya Kwanza kocha. To okang'eyo ni mar ng'weni mar bedo jalupo jatend piny bende koro ywayo ji mopogore. Nyocha kaendi kane iluwo wachni machiegni ne speaker masani mar od bura mamalo JB Muturi beni wacho kaka jalno manyalo kawo thuolo ni mar bedo jalup William Ruto. Kendo koro aneno ka yamo loko. Koro gini en ichiew kawuono ini mathum weri kinyi kichak ichiew yamo loko. Kinyo kikbuogwa kwa neno kaendi ko oket ka kata ng'at mamiyo. Jatelo mamiyo. Ma bende ji mathoth osebedo ka chwalo nyige mopogore. Mano ka wantie kanyo gi gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, jaod bura ma Kandara Alice Wahome. Ma bende osebedo e okang' manyime ahinya e kweth mar Kenya Kwanza. Kamano. Koro ang'e sani en mana iwacho ni iseng'e tugo mar jara. Igo jara kaendi. Koro either ni ng'ama kwamiyo gini to wanyalo chwoyo. Kwamiyo gini tinyalo chwoyo. To giduto gigo mana gigo tache e masawa mar Kenya. Masawa mar Kenya. Nyaka bedo nitiere gimoro ma
mapek masa mar Kenya kaendi. Achiel kuomgi en kwanda ombulu mantiere masa mar Kenya. Nikech sani jachung' moro amora madwaro bedo jatend piny Kenya nyaka bed gi jalupne motegno makelo ne gimoro e adita mare mar ombulu. Ma kikawo ng'ato kaka Kithure Kindiki ni kuom ranyisi, ing'iyo ni udhi kelo ne ombulu mar monade. Sani idwaro madonjo onge melo kata di ma wuoko kata chiel. Koro jalno mibo yier kod jodito mag riwruoge mag siasa masani madongo gi Azimio kod Kenya Kwanza nyaka gi yiere jalup ma pongo adita mar ombulu. Koro mamiyo neno ka wang' nitiere alwora mar masa mar Kenya ahinya. To bedi ng'iyo ni to kopogore gi masa mar Kenya kuma chielo mane mantiere ombulu mang'eny. Wang'eyo ni kidhi Western mano imbo mar Kenya bende wacho ni ombulu mantie kono thoth maber kanyo wantiere gi jodito jotelo mantiere kanyo mano moting'o Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula. Iwacho ni gin gionge dwaro moro amora mar bedo jalup William Ruto. Dwaro nyaka bedi nikech mondo mi ne giriwre kata gi kweth mar Kenya Kwanza. Ok inyal wuok ni an adhi riwra gi jalup jatend piny Kenya William Ruto. Ting'eyo ni en kod kwan mar kura maromo kama. Koro gima duong' mepenjori ni an adhi kelo ang'o. Ki ikelo gimoro to nyaka bed ni gimikelo no dhi kelo lokruok kochopo e yiero maduong' ma higani. Ka ikelo gimoro okaka. Ng'ama kelo gimoro geno mar yudo gimoro. Nyako yud gimoro. Iparo ni kwan mane ma jogi nyalo bedo ni goyo nikech koro ka Mudavadi okelo kwan ombulu mantiere imbo mar Kenya. En ang'o ma odhi yudo kowuok ka? Kwano ma kama ugoyo kendo jok moko wacho ni odhi yudo kwan mopogore mag jood bura mago mopogore e kombege kuonde ma duon buche mar ANC ochungo jolar kombe mopogore kanyo nya yudo kombe moko ma owene mana kanyo gi joyudi ok dhi laro mano kanya bedo kanyo. En ang'o miparo ni gigeno yudo kata jogo mag jo Ford Kenya mago mag Moses Wetangula? En kopogore kod lemo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Nitiere lemo mag migao e piny owacho. Ponono ni ok oyudo lemo no kaka bedo jalup jatend piny Kenya. En kod kwano machielo ni ma koro dhi kama chielo gweng' machielo. Koro anto adhi yudo ang'o nikech nyaka bed ni okelo kwan mar ombulu. Koro koro ipogo piny owacho wacho ni in kawo migao mar teko stima, kawo migao mar pi, kawo migao mar poko mwandu madhi e kor gwenge mano devolution, kawo migao mar mar somo kamano. Koro kanya ma koro bende igoye kwana nikech onyalo bedo ni ndio okelo ombulu to jood bura mage to onge. Mano nyalo timore nikech kinyalo neno sani king'iyo imbo mar Kenya nitiere piem mapek ahinya bang' duond bura mar DAPK donje pap. Koro sani en gima en ayanga ni DAPK okwako imbo mar Kenya. Koro ng'ato kaka Musalia Mudavadi, Moses Wetangula nyalo bedo gi pek ahinya mar yudo jood bura. Kata kamano gikone nitiere lemo moro ma nyaka tang'o oyude e piny owacho. Ponono ni giyudo thuolo mar loso serikal mabiro. Ma bende dhi bedo thuolo machielo nyakoromo gi Jwang' ma wacho ni ugwe mar Mount Kenya mano kata masawa mar Kenya mane moting'o kaunti no ma Tharaka Nithi kanyo bende kama Profesa Kithure Kindiki ma en senator bende wuoke ma dhi bedo thuolo mar gi mokwongo mar golo jatelo man gi lemo machalo kamano mar jalupa jatend piny kata jalupa jalar kom jatend piny mane kwethno mar Kenya Kwanza. Report mantiere en nyaka sani kaluwore gi toboke mar 4 mano mar Standard gimantie kanyo en ni thuolo mar 2 kuom jogi man gi mbi kata uteku mar bedo jalupa William Ruto e kwethno mar Kenya Kwanza kanyo wantiere gi Rigathi Gachagua. Jaod bura ni Mama Thira kitemo range osebedo machiegni kanyo kendo koro ka report ma wantie go sani gole mana kete thuolo mar 2 kendo joma mine ka bende okwane mai pod
kelo ka kwan bedo matek. Kwan mama sa ma Kenya pod joka. Koro en ka didi goloko medi agaja en kamano. Koro ineno ng'ato kaka jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua, Professor Kithure Kindiki kod Aden Duale banano ko oket kaendi. Gachagua en adier ni kidhi e masa mar Kenya ntiere kaka en gi jogo babe nyalo chiko ne ite ko wuoyo to nyalo chiko ite gi magi winje. To ntiere gik mang'eny ahinya ma mondo mi yiere jalup mari ing'iyo kaka humbe e Kenya mangima. Ng'ato kaka kuom ranyisi Kithure Kindiki wang'eyo gik mosetimo Kenya kaendi. Inyalo paro kane ntiere bura manomako jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. En achiel kuom kinde mane en kodgi ICC. Ma kipenja ng'ato ni ing'e Kithure Kindiki, unyisi ni Kithure Kindiki ang'eyo kaluwore kod gigo mosetimo. Gachagua nitiere e kwethno mabende ni kod mbi masa mar Kenya. Kata kamano chia moro makoro owuok godo oko ni onyalo bedo jatelo manigi making'iyo to ineno Kenya kwa ujumla to onge ahinya. Onyalo bedo mana ni en gi mbi korgi kocha. Kata kamano e Kenya to konyalo bedo ni olombo wang' ji mathoth. Mane manyalo kelo kendo pogruok. E pogruok duto mantiere ka, nitiere kweth machielo makoro nyaka sani gima giwacho mano mar Azimio la Umoja One Kenya. Gichuoga put moro makoro rango jal madhi bedo kanyo jalupa Raila Odinga. To jimazosuo ka pingo wach machalo kamano mono moting'o nyaka Senator Melgeo Marakwet, jalup jatend piny Kenya William Ruto, kachiel kod mano Senator Melgeo Marakwet Kipchumba Murkomen. Gijogi temo osewacho ni onge kumoro amora e piny mangima ma oseneka komiti machalo kamano oketi mar rango gima chalo koma mar jalupa jatend piny. Kamati ni odiochieng' manyoro bende kamati onogonyo oyiero Wekesa kaka jakomgi. Achiel kuom ywaruok mosebedo e kwethno mar Azimio ewi kamati no ma ochuogi mar diero jogo ma uwinjore lu bedo jalup Raila Amolo Odinga e riwruogno mar Azimio. En ni yo ma ne mokwongo mane giwacho ni gibro tiyo godo mar yiero jalno moro oromo bedo jalup Raila Odinga. En ni kisechwalo bok magi rango to bende koro ichopo e nyim kamati no to koro penjo ni Cleophas Oluoch, in makoro dwa bedo jalup Raila Odinga ni ini isetimo ang'o chia mari matelo chalo nade. Be nitiere gik moko mane giketo, chike moko mane giketo nyaka ibed godo ni kaka inyalo kedo gi mibadhi, kitelo mane ma inyalo kelo. Kata kamano odiochieng' manyoro koro ne gilanda yanga ni okochuno nyaka koro bichope e nyim kamati no. Kidwaro bedo jalup Raila Odinga e riwruogno mar Azimio, kiseoro bok mari duond buche mantiere e riwruogno mar Azimio bro wacho ni wan kaka NARC Kenya wadwaro ni kata kuom ranyisi Martha Karua bed kanyo. Wan kaka Wiper wadwaro ni Kalonzo Musyoka. Wan kaka duond bura machielo mar Jubilee wadwaro kata ni wan miyo thuolo minwa Peter Kenneth kamano. Koro nyoro ne gilanda yanga ni onge ng'at ma ibro okochuno nyaka idhi e nyimgi nikech ng'uro osebedo ni ere kaka jatelo kaka Kalonzo Musyoka ma ji ong'eyo Kenya mangima nyalo dhi e nyim kamati no ni an Kalonzo Musyoka ado bedo jalup Raila Odinga. Akwayo tich mar bedo jalup Raila Odinga. Akwayo tich mar bedo jalup Raila Odinga. Nyalo bedo ni duon mawuok oko kata ng'ur mawuok oko gi ema jotelo gi owinjo kendo okete tim kendo kono kamati makamano ni kik bedi
kik bed kod romo machalo kama. Nyalo bedo kamano, to kata kamano ing'eni ni sani wane kinde mag siasa ma ipimo pi. Ing'eni kidwa ng'ado aora kata ka idwa ng'ado aora to okidonja dichiel gi tiende ni te. Ibo so tiende achiel ipime kaka tut mar aora chalo. Wachni ma nyalo yoro, ma ok anyal yoro. Nyalo bedo ni kata Azimio ma yo mane gitemo winjane pach ji ni gini watimuru nang'o. Mar wacho cha ni nyaka ibi ichope e nyimwa mondo wagoi kogno. Koro kanyo be nyalo bedo ni mano achiel kuom yore mane gitiyogo mar neno pimane kaka yamo ringo. Waluong jogi koso kik waluonggi. Koro gikone to ne giseneno kaka yamo ringo, giwacho ni ok ochuno nyaka uchopi. Wan kendo wakelo nyinge jogo muparo ni oromo bedo kawo thuolo ni mondo wane kaka watimo wan wawegi yie kono. Jalop jatend piny Kenya William Ruto nokete mbui odiochieng' manyoro okinyi kendo kane oloso gi oganda mantiere mbui mano mar Twitter. Noketo kanyo ni keto jatelo mantiere rang'iny mamalo kaka Kalonzo Musyoka kuma iwacho koro idhi dadhoge ka koro kata kitimo ne nonro ewi kaka onyalo bedo jalupa Raila Odinga ok en gimoro makare monego bed ni iketo kacha. Jatelo monego bed ni miyo luor kendo iting'o yo moro makare kaka oganda. Nyabedo ni magi jok moko mane chwalo mach ahinya e gima ne gilose. Ginyalo bedo ni gichwalo mach kendo majni nyalo bedo ni en mach ma gin ma giwuone ok wang'gi to gidwa ni gio majni. Wacho kamano nyalo miyo Kalonzo wacho ni adiera anto adhi abede nyim jogi. Koro ka Kalonzo be kata wuon kuwinjo kama wacho ni jogi nyaka bed ni jogi apane giparo kaka paro. To jogi te okaka gite gimanyo mana ombulu mawuok masawa mar Kenya. Kwan ma Kalonzo nitiere go mano mag ombulu ka irango gweng' ma intiere kanyo alwora kacha mano mar Eastern. Kitemo kanyo gintiere gi ombulu moeo milion 2. Kama gintie kanyo milion 2 gite. Iparo ni ka giwuok ng'ama dhi kawogi nikech milion 2 kanyo mano ting'o counties adek goduto mantiere Machakos, Makueni kachiel kod mano ma Kitui. Kitemo mana kanyo bende duond bura mantie gi mbi kanyo en mana mar Wiper no. Kelwe kanyo gi mara nonro mano gol kanyo nitie kanyo gi mara UDA kachiel kod mano mar ODM mabiro e thuolo mar 2 kod 3 moluwore kamano. Koro ka inyalo mana rango Kalonzo Musyoka entiere gi kwan machalo nade. Ka dipo ni sane wacho ni koro jogi ok omiya luor madwaro kendo chopo mara mar wuok. Yupa ni odhi timore yo machalo nade. Mano nitiere ito boke mara 15 mano mara The Standard magi weche matimore paw siasa e pinywa mar Kenya. Kalonzo sani koro wanyalo wacho ni en nyako mantiere pap. Koro ing'eni nyaka bola weche mamit. Tembo oseng'eyo gimodwaro ma e chunye ong'eyo kuma chunye nitiere. Bosewacho ga kinde machien kanyo ni ong'eyo jogo monyalo tiyo godo gi jogo ma ok onyal tiyo godo. Kata kamano iwacho ni ma siasa. Siasa kaindi idhi mana kama bende ing'eyo ni dwachi ibiro chopi e yo makare. Kalonzo Musyoka ong'eyo maber ni kuma thuolo mare mar bedo jatend piny Kenya nitiere ponono siro ng'ato e kind ji ariyogi e kind Raila Odinga kod William Ruto. En nitie kwan manyaka to ogoy sani ni ng'ano makasiro bang' higni 5 mar tende anyalo yudo thuolo mar bedo e telo. Mano ng'en kwan manyaka to go. Kuom ranyisi ing'eyo ni William Ruto to pod en gi thuolo. Makodonjo to ang'eno lunga higni 10. Ok onyalo wacho ni achama 5 kende 5 awene Kalonzo. Obo achama higni 10. Korka Raila Amolo Odinga koni. Raila nyalo wacho ni Kalonzo wase ringo kodi ng'weyni kuom thuolo malach. Higa 2013 17 kachamo kata tam achiel aweni morono ineno nade. Kalonzo wacho ni jakoma ana e yiego. Koro kanye nyaka opim obede ratili ere kuma
thuolo nitie mar bedo nikech dwache maduong' Kalonzo ok ni ogika e bedo jalup jatend piny Kenya. Dwache maduong' kod lek mare en chieng' moro en bende obede jatend piny Kenya. Mane lek mag jogi duto malaro kombe ma opogore. Wantie kae mano wach ma omipe kanyo ita gazeti mara The Standard ito boke mara 15. Nitie weche mathoth bende ma pod nitiere kanyo. Wach machielo mantiere kanyo mag siasa. Kendo mano ka warango thuolo mara jo mantiere sport mopogore jotuke mantiere tuke mopogore makoro donjo pau siasa. Mano wantie kanyo gi jang'wech kendo jaloch mara mita 800 mano 800 meters mano mag Olympic. Kitemo mana rango gi mano wantie kanyo gi David Rudisha ito boke mara 40 koda beach. Wach mantie kanyo iparo ni en thuolo ma jogi nyalo wuok oko kendo gidhi laro kombe gi kendo jopiny migi mana ombulu nikech kendo koro wach dhi chung' kar kende odhi chung' ma oge duon bura mora. Wacho ni emano ratiche kaluwore kod katiba marwa mathur kaendi oyieni kata in kaka kuno kiwacho ni ne nitie thuolo makamano mar gwetao to idhi adhiya debe wacho ni an adhi chung' aromo thuru en kanyo Kisumu. Kura kiani ni chako gi award ko se chako gi od bura. Wala chako kata gi gweng. Wabere nyumba 10 mondi. Chaka gi nyumba 10. To jotugo madonjo pau siasa okosebedo ka yude mayot e tielo mokwongo. Inyalo kata paro ranyisi maduong' ma wang'eyo en kaka jatend piny Liberia manen ga jadhula ma thiring'inyi George Pongwea e kinde mokwongo manadonje pau siasa. George Pongwea ne en jatugo marahuma ahinya ma osebedo ka utugone klepe ma dongo e pinje mag Ulaya. Kada donje otiel mokwongo e yiero ma Liberia nokochwoyo noyombe. Ochako duoge pap tielo mar ariyo ne ntiere ywaruok kanyo oyombo to ni oyombo ne koko dok gikone to ochame. Kwa duogo dala kaendi kar chung' ma Kibra jadhula mar piny Kenya McDonald Mariga bende nowacho ni odonje pap e yiero ma adundo mano obagi Kibra nokochwoyo to kata dok ne sire kod piny owacho. An gima nyalo gi pacha en ni kine jatugo ibede jadhula ibede jang'och ina jatugo gi talanta mari okochuno ni nyaka ibede pau siasa kata dok ni en ratiro mari kaka ja Kenya mar laro kombe mag limo mag telo gi to intiere lokruok minyalo timo kata ko kidonje siasa. Ng'ato kaka Rudisha awachni kata ko owacho ni county government moyae ma wuoke owacho ni Rudisha isebedo jang'wech mar Kenya iseting'o Kenya nying Kenya malo wabro mi kata thuolo lemo mar migao mar tuke e county government piny owacho mar county. Ang'e ne onyalo kelo lokruoge mathoth ni mar okochuno ni mana nyaka to ibede e thuolo mar siasa mondo mi mondo mi ichiwri kaka jatelo. Inyalo kawo thuolo ni koluwore kod lony mari min godo iwacho ni achaka gi piny kaendi kadhi adhiya malo kamano. Mana kamano nyakora moge jwangi bede ni thuolo mari mar timo gigo duto ma idwaro. Nitiere jang'ad buche e pacho kae mano Justice Said Chitembwe kendo wach makoro make omiyo nyaka mano duol no mantiere maga jo
mano duol no mag jong'ad buche jogo mantiere do gi jong'ad buche mano JSC koro kwayo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo kete tenge kata omiye gimiluongo ni suspension owacho ni kanyo nitiere gik mopogore opogore ma koro chune mondo chope aput machielo moketi tenge marango kaka gitimo tijegi kendo kanyo weche moting'o mag tiyo kod office e yo makare kachiel koda bedo koda weche ma ok owinjore chind mibadhi moko miene koro jang'ada buche Justice Said Chitembwe osebedo ka en kod weche mathoth maluwore inyalo paro wach chind mibadhi mosebedo ka miene mogik ne en mane kanda mar picha mane gavana machon mar Nairobi Mike Sonko ne ochiwo oko ma obede mbui kanyo ringe mbui kata bende ute mag fwambo kod keyo gikone to koro Chief Justice Martha Koome okoni nyaka koro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odonje wach ni ochugi aput moro mabro rango timbe Justice Chitembwe to bende Chitembwe ni oken kende Justice Chitembwe koro bedo judge kata jang'ad bura mar aboro nyaka ne ochak kete tim katiba manyien mar 2010 ma ichuogo ne aput mondo orange tim mare inyalo paro manene jalup Chief Justice Nancy Baraza ne othi choko ya peace banka ne wachore ni ne ondhuno mana jarit moro duka chiel Nairobi ka kamano moro bende en kanyo Jackton Ojwang, Philip Tunoi Joseph Mutava, Martin Muya koda Njagi Marete koro bad migawo mar do ni osebedo ga kani kod weche mathoth ahinya to mwachore ni mibadhi odogo e tach ahinya mos ni mara ji ywak mathoth ni ka nyalo bedo ni nitiere chind mibadhi moro ma ogo tach ma koro en ki keta sa lweti kama endi to kiwuok to nyaka iwuoge ka omieni aparo ni okang' ma koro jogo kauni kok ginyal yudo duoko makare to iwacho wa kizungu moro wacho ni some radical changes moko nyaka timre iye kaindi lokruok moko ma luoki do ma Kenya kaindi ka ogai kata jatelo mag do pacho ka mano Martha Koome bende osechwalo wach machalo kama kendo koro omiyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta thuolo mara timo nonro matut kata winjo wach makoro ichwalo mag chilo mag mibadhi makoro mieno jang'ad buche ano Chitembwe weche mantiere kate kitemo rango Nancy Baraza mano manena jalupa ogai mara do mapacho kae kendo kata kinyalo manena Jackton Ojwang jogite nitiere moko mane wacho ni ogwetao kapok ochopo e tribunal kata put machielo makoro wacho marango kaka timbegi bedo ibaro ni ma thuolo ma Chitembwe nyalo yudo mondo resre wich kuot manyalo bedo ni ochome nyime ka igen samoro be kineno ka koro ichimo od pala kata dhiang' kada do chimo od pala kanen gi thuolo mar chodo tol mo ringi ti choda tol no dhiang' no opusore ohewa ineno koro en bende mondo koro orit chia mare onyalo wacho ni jokoma ananeno ma koro agwe tao gini oinga oko bitimo okosa maduong' kigwe tao okapar kata kamano ka en gadier ni gik miwacho gi duto gi ihango ne wach to ochimra chima ter kod aputni kendo odhi olero mana wach luok nyingi ka gigo nitie kata oyo
mana kama nyakoromo gi jwang wach makamano yude ito boke mar abich ka waduogo bang' yweyo maput maka adundo ma wakao sani mabiro pod wane nonro mag gazet ka wadhi nyime kikete mana kae waduogo rango siasa matimore kor gwenge ka waduogo wachako gi to boke mar abich kama wawe sani kama dhi rango bende wach mar siasa matimore county no ma Mombasa. Sonko orwak Mombasa koso jo Mombasa kwede jotelo negi mathoth mawacho mana e gazet makawuono wada mana winjo mago kachiel kod moko matimore bende kor gwenge wakete mana kantie ka kod Collins Okaka ka wamedo mana kelonu nonro mag gazet okinyi makawuono kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Highline Motors Limited manduka mapodhe mauso pikipiki mar TVS ka achiel kod tuk mar Piaggio sani mi riding suit ka achiel kod mafuta mar shillings 500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu ka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 358 812 kata 07 10 Aboro abich aboro, angwen abirio abiche. Highline Motors Limited or TVS gigige duto. Nyakwara mogi ajuang. Bedu luomitni. Wanya wacho ni thot tadoga donga rom ginera. En nyathi. Mando riwo jite. Kata bihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. Jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Jogweng' kidhi tiyudo ka giluoko gi kuoyo girudho go sufrieche to buru girudho go sende to sende riek. Mana kamano nyakwara moge jwang waduogo kendo wadhi nyime kod nonro mag gazet okinyi makawuono pod wantie gazet mar The Standard kantiere weche bende mamili mantiere gazet mar Daily Nation wadhi yudo thuolo bende mar range na wacho ni waduogo kanyo gi siasa matimre dho wadhi nam chumbi e kaunti ma Mombasa mana mapiyo kendo ka warango jotelo makoro wuok e kaunti ma Mombasa gikwedo Sonko giwacho ni maja oko nyoro ne wawinjo Mishi Mboko kane loso odiochieng' manyoro gi jotelo mamoko mantiere Mombasa kanti ma Mombasa kane gigoyo debe ne Hassan Joho mondo bed jalup Raila Odinga yiero maduong' mabiro mabende en jalup Ogai mar ODM e duond bura mar ODM mano Hassan Joho kino gima ne Mishi Mboko gini wacho gi jotelo mamoko mantiere e kaunti ma Mombasa moting'o nyaka Gideon Mung'aro jogo nowuok e kaunti ma Mombasa kod mano ma Kilifi ito boke mar abich mano mar The Standard wach mantie kanyo koro giwacho ni ma en jaoko mobiro dala kone manyo wacho rejected in Nairobi wacho ni Mombasa is not a dump site Mombasa gitoni oken kama ibole jotelo ma Jose kwede county mamoko donjo mara manen governor ma chon mara county ma Nairobi Mike Sonko laro komara atenda county ma Mombasa aparo ni kiwacha diera en mano mar bedo ni podantie an kaka Sonko podantie odo mana oro chiwo mana utimo ka ni podantie to okapara ni
gintie gimoro ma onyalo timo. Report mano chiwo kacha kirango jogo mantie gi thuolo mamalo mar bedo governor kaluwo kaka okara governor masani madhi tieko tich Ali Hassan Joho. Entiere thuolo mar ariyo kacha bang' Abdul Swamad. Mano nyaka to koro beda ni mar Mombasa kaka obo ang'e en ga thothgi gin jogo ma osebedo kantiere tok jatend ODM Raila Amolo Odinga kendo yiero ma osekadho duto ODM osebedo ka thuolo manyime kendo giyombo kod kwan ombulu mathoth. Kineno donjo mar Sonko ng'welaro jatend county ma Mombasa en ranyisi ni onge piem moro mapek ahinya e kinde duond buche mosebedo kaka UDA ma ende ji nyalo paro ni nyalo miyo ODM chwer luwe ahinya. Ni mar UDA jachung' margi en Sarai Hassan Omar ma bende ne Senator machon osebedo kochung' to ape oko lengre mane yiero mokalo yiero mokalo kamano. So kang'e ni dhi donjo Mombasa to odhi temo odhi kelo liet mapek ahinya to onge liet ma jo Mombasa biro winjo mana liet ma kawaida en mana mar chieng' ma kawaida mar siasa to kapar no nyalo kelo mana ka nyakoro ke jwang jotelo kontie kanyo kendo jogo mantiere dhowadh nam chumbi kanti ma Mombasa gin bende gidhiro mana wachno ma 6 piece kendo kaka ondike kae gazet ni mara The Standard jogo kata jatelo mara county ma Mombasa mano governor Ali Hassan Joho osingo kanyo mar dhi wuotho e counties duto mantiere dhowadh nam chumbi mano moting'o mano Malamu, Kwale, Kilifi, Mombasa mondo neni giyudo duto kwan ombulu mantie kanyo ne jochung' e kom mopogore gi duond bura mara ODM. Wadhi kama chielo bende nitiere achiedh nade ma pontiere weche maga arita kwe sikunde yao ka nyithindo bende sani yudo thagruok mathoth. Nitiere kuom mag jamni matimore e kaunti ma Baringo. Iparo ni jotelo nyaka sani gini matimore kae nitiere wach mosebedo ka thago nyithindo e sikunde ka girango ni kata penj ka gitimo arita kwe nyaka ket mana mamalo. Inyalo paro manyocha jo klas 12 ne timo penj ma higani ne nitiere chochni maga arita kwe e county ma Baringo ma ninyalo yudo ni nyithindo chopo to school mano go beni kar timo penj margi center mar timo penj doni no wang kod achudhe makwalo jamnigi. Aparo ni ma en tim makoro bende osenya ahinya e alwora ma Baringo koni kuom thuolo malach. Bende piny owacho mamalo osetemo kaka nyalo to okonego bed ni gi chuny gi jok kech magi ben mana gi jo Kenya jogi bende chulo osuru kaka mana jo Kenya mamoko mantie Nairobi mantie Mombasa kuonde mamoko gin bende kaluwore kod katiba gin bende nyaka giyud arita makare to lweny ni kuom thuolo malach iwacho ni jo siasa nitie kaka otudore to kapar ni ka jo siasa wacho ni sawa uwacho ni wantie kaka wang'eyo gini waweyo piny owacho biye uru donjru e wachni kaka koro uparo ni unyalo tieke nimar gini be ka piny owacho donje gi agoko ahinya iyudo ni bende jo siasa bo chako wacho ni udonje ahinya jo watho ang'o to ka somo ji ok nyithindo ok nyal dhi skul kech nitie ka ipano gima chalo nade e gwenge ma Baringo koni ok en gima mayot koro apano ni en gima jo siasa mantiere mawuok e county ma Baringo gi piny owacho mamalo onego otie twech achiel mar neno ni kuo mar jamni e county ma Baringo kod alwora mage kaka West Pokot gini ochopo e giko. Nitiere kanyo tipo moketi mano mara jal moro kinyalo nene en mana jadak no ma county no ma Baringo tineno ineno kako ting'ore otwe kanyo itoke kanyo en gi magina moro kama
bende ka in kineno kendi kino Cleophas Oluoch ang'en kineno ma tinyalo buok to en kaka oting'e mayom aeto be lwete kanyo chal ka gima oting'o mano chalo tong' moro kamaendi asere moro kamaendi ok en gima mayot kata matin to be kata nyalo neno ma inyalo kata ok en kata achus kata ok nyalo kata ka entiere en janjore moro man kanyo iyudo ni ma en National Police Police Reservist mantiere kanyo obila mantiere kanyo kendo chwalo mana rita kwe nitie nyathi moro mantiere ka mano Wilson Kandie oyudo marks maromo 367 kendo koro onge geno moro amora mar donjo e skul mar sekondar nyaka sani kaluwore kod arita kwe mosebedo kanyo iwacho ni jonyuolgi bende noseyudo nodar kowuok e gwenge makamago kadhi e gwenge mamoko ka nyaka sani wach mantiere nitiere jamni moingo 140 ma jonjoregi osekawo kendo lalogo iparo ni thulni duto weche mag somo ni e okang' machalo de kaunti ma Baringo to ang'o ma jotelo gi olinga linga e kaunti ma Baringo koso ok en ling nitie jok moko maseyogi ni gimbe gidonjore e weche machalo kod njoregi en ling ni mar kini jatelo to gik moko aila gitimore e gweng'i kata ne jogo mitelo negi nyaka iwinje ka chunyi bende ntiere lit moro ma iwinjo ni mar nyithindo ok dhi skul kech ntiere e gwengi ngima ji wito ngimagi e yo machalo kamaendi nyaka ibede gi chuny moro ma mipenjri ni wuon ni to atim nang'o chien kanyo no waneno ka ne imako moko kuom jotelo mawuok koni miwacho ni nyalo bed ni ong'eyo kod kata nitie gi tudruok e gigo ma monj matimore e kaunti ma Baringo koni to gikone ichwalo gi e nyim do to bang' thuolo matin ni owe gi rambun to wachno bende ruma kamano piny owacho ok nyal timo gini kende matiek wacha kuo mar jamni e kaunti ma Baringo kod kaunti mako mantie alwora ma Baringo koni ka jotelo mawuok e Baringo koni kod gwenge makoni ok wuok oko motegno mowacho ni oromo nyaka koro wakonyre kod piny owacho mondo watiek midhiero machalo kamano kaka machielo bende Nyakuramo gi Jwang' nitiere jogo ma osebedo kanyo odiochieng' manyoro ne wakelonu report makende nitiere kanyo itoboke mar 6 podi piny kanyo ka ng'inyo gazet mar The Standard idhi yudo thuolo mana mar range iwacho ni koro jo form 1 jo klas 9 donjo e sikunde opogore to nitiere nengo mar ngima masani oidho kaachiel kod jopuonje masani oseng'awo nengo mar somo e sikunde ma nyithindo joluongi kaka ne wawinjo kanyo report mane okel kanyo kod jafwambo marwa Judith Omondi weche manyalo yudo kinyima kawuono ka ntiere wach mane omako dhoji ntiere skul makwayo omuom maromo siling 36,000 mana nyiewo uniform to koro kanyo Magoha ma en jatend migawo mar weche somo e pacho kae ochiwo CM ne jotelo mag sikunde mondo kik medi omenda moro amora mar nyiewo uniform kata kik riemb nyithindo modhi e skul ka onge uniform machalo mago magidwaro nikech bende gintiere gi skunde gintiere gi dukni magiore nyithindo akang'eyo ga Cleophas ni ang'o momiyo skul kono janyuol ni mai duka manyaka to ng'iewo uniform wanokonwa kinde mane wantiere skul ma sekondar ka wadonjo kono ma dhiuru mana town kacha duka machalo kama okanga wachinge nikech ok ochulo lendo machalo kama koro kichopo kanyo ikoni mana kanyo ni chop kanyo kichopo ikaw long ma grey mane dukano kendo ging'eye kibiro gi long mopogore kanyo ikore ni ma ok makacha ma ok material en ohala ma jopuonje timo gi dukni aparo ni ma en ywak ma jonyuol osebedo godo kuom higni mathoth kendo migawo mar somo onego donjre wachni nimar ere kaka inyalo chulo siling 36,000 ne uniform kende nanga ma nyathi dhi rwako ok en gima ber kendo aparo ni ma en ohala moro ma e kinde skul jotend skunde kod jogo ma uso lep skul gi koro piny owacho nyaka donjre nikech uniform en uniform ok aparo ni material ma otwang' godo uniforms gi opogore wacho ni moko yuyore piyo kendo girumaruma
Koro ang ikaw 36,000 iole uniform to pok chulo school fee. Samoro ok en kata achiel. En mana achiel. Bidwa bed gi kod gi adek. Adek mano giketo nyaka mag tuke mag game skate ka. Okistik to nokwergi. Pok waneno ka nyithindo oting'o okistik ka donjo gi skul. An kana donjo form 1, nadonjo gi uniform achiel pe achiel. To sati to nopogore gi mar sati nopogore gi mar omono go benwaro wako. Nitiere sigana machielo bende nikech koro wada mana rango gi ka gibiro kendo ka gin weche maket kamano. Pod wantie gazet mara The Standard. To nitiere sigana maket kod mano mara The Standard mantiere Daily Nation koni. Nyithindo donjo sikul. Wantiere kanyo gi tipo mara Geoffrey Omolo mano donjo skul mar Kanga High School. Kendo chopo kacha gi box mare ma okane lewni. Lewni modhi kano. Sanduk mare no en morwako go kende orao kacho nyasa gi sweta ano mano ma school mano some kendo moting'o kanyo ting'o buge madrom kanyo 3 gi wuoche ma ok en gik mantiere box ma kamano. Ineno riyo ma nyithindo nego ka gidonjo sikunde kachiel kod ting' mapek ma jonyuol nego ka gineno ni girango kendo gitemo kar nyalo gi ne nyithindo donjo sikunde. Cleophas apenje kuom ranyisi. In koro ni in gi nyithindo 2 mido tere klas 9 to uniform kende osenyisi ni kum nyathi achiel idhi tiyo kod uniform shillings 36,000 to in gi nyithindo 2 72,000 ido keto uniform nyithindo 2 iparo ni kata ni janyuol ma tiyo tich mane inyalo ting'ni gima nyalore kanyo ka ne waloso gi jolony odiochieng' manyoro kaka gima nowach ni iwacho ni chaka matin mentiere go kik inyiew gik ma sikul dwaro chate ka uniform achiel nyathi ka nyathi jodonje skul iwacho ni modong' bubiro kaka jigwere to medo mana kaka jigwere to kaka sadhi kaka onge nyathi mibiro riemni okoyudo uniform adek to ka in gimi chako go cha mano eminyalo mana dhigo nyime kaka ne gilero odiochieng' manyoro. Apani jopuonj madongo mag skunde gi bende bro winjo ywak gi jonyuol nikech sani be kaka wang'eyo Cleophas uchumi ong'awre uchung' aleng'a ma ochalo mana deche tiang' ma janyuol kopuodore ma oyudo kata admission fee kende mar keto nyathini ma chak godo japuonj wacha ni kela modongo ibro tieko bang'e kaka kinde medo dhi nyime ibro chulo kiyudo matin miyudo ikelo to adhi nyime. Kanitiere kanyo bende wach momipek bende weche motenore kod jo klas 9 donjo sikul mopogore opogore tipo kanyo wan gi mano mara Moi Girls Eldoret kachiel kod mano mantiere Nyeri High School mantiere e gwenge ma county ma Nyeri Makanga kachiel kod ma Kisumu Boys bende nitiere kanyo kendo ja form 1 obet kanyo rito mondo odonje sikul mano ma Kisumu Boys kama chielo bende nitiere pek nyiew buge mopogore opogore kiwacho ni ute mag nyiew dukni mag nyiew buge opong' kende counties mopogore opogore ma oting'o ma Nakuru mago mantie Gilgil, Molo, Njoro, Naivasha iwacho ni gipong' Mombasa kacha ma Mangina High School bende kanyo ne wantiere kod jafo marwa Joja oko bende no chopo kanyo marango kaka nyithindo di chopo kacha sikul no kende dhi rwako nyithindo maromo 280 kod aboro ka wantiere gi moko mantie gwenge ma Nyanza makawa kata nyithindo moingo 400 mano ka wantie gwenge ma Migori kacha wanya bedo kacha gi St Albert Ulanda wanya bedo gi mantiere St Cecilia Luor mantiere gwenge ma Siaya County kitemo mana rango gi jogi te gin mana temo ma jonyuolo nego bedni keto kendo jopuonj bende nitie kod ting' magi katemo rango nyaka sani 100% transition be otimore nikech sani ka nyithindo pong' kendo mano dhi kelo twak kwa mara rie chendo mar mbako romo odiochieng' ma kawuono 100% transition ni piny owacho osekedo mar neno ni ochopo kare kata kamano nitiere midhiero makagi kacha kaka ineno ni nyathi otimo maber to onge gi jonyuolne yuto gi ni piny ok ginyal tere odonje klas 9 ineno den hero mara kata mana mar jonyuol ni piny owacho one kaka nyalo konyo nyithindo
ma riek intie kaka ikonyogi to riek to jonyuolgi yuto negi piny mondo bende gidhi e nyime gi sombgi. Nimar kaka nyoro wan gi report moro mane okelwa kod jafwambo marwa ma Migori George Juma. Iyudo ne nyithindo manoyudo max 360, 380 pod nyaka sani ok odonjo e klas 9. Nimar jonyuol ok nyal. Tiparo kwan gi gimedore odiochieng' kodiochieng'. Nyithindo ma pok odonjo e klas 9. Ma duoko chenro mar 100% transition atamalo 100 mar wuok e klas mar 8 kidonjo e klas 9 ni bedo matek. Kata kamano Magoha wacho ni achiel kuom gigo ma en gadiera ni e kinde mar telo mare osekedo mar neno ni ochopo kare en 100% transition ni. Kata kamano ok en 100%, ok en atamalo. Nyithindo moko ma pod dong' e miere mopogore opogore ka girito odiochiengi kochopo gichopo e sikul mar sekondar. Nitiere mago ma koro yudo achiedh nade mana kaka nowacho ito oboke mar 7 mar The Standard. Wacho kanyo ni nyako moro ma kich koro dwaro kony mano kaluwore gi pek moyudo ka koro chopo kinde ma koro nyaka gidonje klas 9. Nyako ma koro wuok e county ma Homa Bay mano Juliet Achieng' noyudo max maromo 383 e penja mane ogol mano 383 nyaka sani ne owacho ni otimo penj mare Agoro Sare Primary School kendo sani onego bed ni oriwre gi skul mar sekondar to omuom makamae ema onge. Owacho noyudo thuolo mar donjo kacha Moi Nyabohanse Girls mano mantiere e kaunti no ma Migori to omuom idwa nochule higa ka higa en 45,000 higa ka higa mano mana kidonjo 45,000 ne wauloso e uniform skul moro ne wawinjo kanyo ni chajo siling 36,000 mane medo mana siling 9,000 to ichulo fee mar nyako ni mano ng'ato nyiewo uniform. Wach makamae mana kes achiel kende mantiere. Koro iparo gin adi? Ote machuok nyoro ne wayudo ka SMS line maro ma en 239 ote mane donjo kacha wan gi jogo manoyudo max 390 ma koro nyaka sani moro nowacho kata kanya ni nitie ng'ama uso lo ma onyalo uso ne lo mondo onyiew lo mondo ter nyathi skul. Koro ine kaka janyuol thagore ting'eni max 383 ma nyathi ma nyako ni Juliet Achieng' ne oyudo ma ing'eni nyathi ma e gweng' koro pare ni nyathini kod dhi oyudo thuolo mar donjo e klas 9 onyalo timo maber machalo nade. To ne lek mare mar donjo e klas 9 nyalo bedo nyalo kendo rocha kamano to ken kende ging'eny ma oyudo thuolo mar chiwo report makama makoro entiere oboke mar Standard kama ging'eny mantiere gweng' kocha maonge jonyuol oyinyo ka nyathi ne mana gidagi kata ng'at moro ma okawe wacho ni nyathi nyamera in jonyuoli no senindo bi wabed kodi to dach kode mochopo klas 8 otimo maber to lek mare koro nono ma kata kamano oken wach mayot. Yokora moge juang gigi te watemo mana man nono gi ka wachiwo ni mana Nonro Magazeti kido thuolo mar donjo kanyo nyabedo gi thuolo mar chwalo kony ne jogo mopogore opogore e piny mar Kenya ne Nonro Mogi TV e kinde machalo kama kido thuolo te mana tudruok kod jogi duto e sigana ma yudo ka nitie kony minya chwalo tinya mana timo kamano e gigo te nikech gimoda temo rango en ni nyithindo gi duto yudo thuolo mag donjo sikunde ka in gi pek moro amora e donjo sikul mano nitie gino ma samoro timore kanyo japuonj okwayo omenda mamalo mabalang' makata ne ok ondikni kanyo ibiro mana kato walanda to jotelo go te ikawonegi atua ma dwarore okang' ma dwarore ikawonegi mana kanyo. Nitiere wach machielo kapok otieko weche somo kata gimida mendo nado wacho ni sani ka Nyasaye ogwedho lweti maber lweti mor nyithindo ma koro okwamo moko dalagi king'iyo ne nyathi kata uniform ikonye
wach kata ni ok ochuno nyaka koro wadhi e skunde madongo kata kok oyudo thuolo mar donjo e skul manoluonge tere skul moko mag dala sub county schools be nyocha neno e duok mag penj mar klas 12 skule mag sub county kendo mag day scholars yo madhi to duogo dala notimo maber ahinya. Koro nyathi ailani kata koyudo thuolo mar bedo day scholar odhi osomo to duogo dala ki yudo kaka nyalo jole wacho ni ana kao uniform ngama chielo wacho ni anabo kao kata 2,000 moro kamano to ijazo ne opongo ne adita mare mar school fee kamano to som tam mokwongo ke chido ni dala kocha tam kata eiga kende scholar en gimoro siling 10,000 ko yanya 15,000 koro mano ka uchokoru mana chukruok kwa japuonj nyathini ok nyal wero uniform waseyudo ne bugero kamano wuoche kamano imaka to ji sudo mana kamano koro ma jwang ka mana thuolo masane mar timo gigo machalo kamano wadhi kendo mano mapiyo nitiere ot moro kanyo ita obokeni mara aboro mano ma the standard iwacho ni koro ot mara uma ji osebedo ka ong'e mano Desai House nogere kod jogo mane gore ne iwacho ni freedom fighter kedo ne bedo loch ma pinywa mar Kenya uke lweti jawagunda kamano koro chopo kama koro idhi goyo auction kata idhi kete pap kanyo mondo koro ji ochaka kawe jogo ma oro kwayo mopogore kanyo nitiere $412 moket kanyo kini godo to ot nitie kaendi $412 koro to tek manade Cleophas awinyo pane odni en kod nyalo bedo ni nengo ne romo kamaendi nikech wachore ni ma en kaluwore kod ng'eto manyocha ogol kod do mar mochung' ne weche mag alwora kod lope mano okoni koro jogo madipo ni nyalo bedo ni gombo ng'iewo odni koro gin thuolo koro wedi thuolo mondo gikaw odni kowuok kuom wuon gi manen Sandip Desai en abonyo moro kama abonyo donge kendo kata ka nitie JM Desai anyacho ni Sandip en wuode ka koro en mane odong' gi mwandu machalo kamano kendo koro sani oganda jo Kenya nitiere kod odiochienge maromo 45 mar wuok kanyo kendo madhi range to jomoko nyalo penjore ni en ang'o momiyo ot makama dhi e nengo maromo kama ni is it worth it kaka Lizi penjo iwacho ni gik mantie kae iwacho ni en $412 gik mantiere kae en ot marahuma kendo ipare iwacho ni magi rapar mag jogo manogo piny loch mar Kenya mano kedo ne loch mar Kenya kawuok e tenda jowagunda kitemo rango entiere buore Nairobi ka kendo ka entiere Parklands kirango buore Nairobi ka en gweng' moro mantiere gi udi kata ute moger kuro ka en rent iwacho Nairobi ka chul rent kata chul fare jogo modak Parklands chulo rent iwacho ni fare onge fare onge nikech inyona gi tiendi sedonjo chopo mane chuny boma kanyo iwacho ni kanyo ji osebedo ka odak e yore mopogore ka koro thuolo sechopo ma koro owete mag Sandip mano moting'o Dipa kod Nirajan te koro wuok e pacho ka kendo gidhi laro kendo gidhi manyo kuonde mopogore ma gidhi bedo ka gidake gisebedo e pacho ka kuom thuolo malach kata higa mar 2000 ne gintiere mane pacho kae kapod ot makamano nitie wacho ni en few monuments ma odong' mana miparogo lweny mar kedo mondo wayud loch marwa kaka piny Kenya iwacho kanyo ni ma timore kata doko ni higa 2016 piny owacho no oketo odni e gazet mar sirikal kaka mago ute manyiso kido mar Kenya bige gimomi mano timore kaka ot makama ni Desai House kae kama
jatend piny Kenya mokwongo mano Jomo Kenyatta kachiel kod jalupne mokwongo mano Jaramogi Oginga Odinga kachiel kod Mwai Kibaki ot mantiere bore Nairobi kae mantiere Parklands kanyo ne girome gotieno ka giloso chenro margi kaka gikuotho romo mopogore opogore ne bedo kanyo ka gilalore paro gik moko ma ginya bedo ka gitimo e kinde mane koro wachiegni Jo-Mau bende nitie kanyo ka ne gore ulanyo mopogore kendo ne mana mar neno ni piny Kenya yudo loch margi mar kowuok e loch mar jowagunda mano manitiere piny Kenya. Aparo ni ng'ama lwete mor okasra akasa. Mano higa mar 1937 Desai noyudo ot machalo kamano bana thuolo machuok nosechopo pacho ka. Koro nyalo kochopo sani kadhi chopo higa mar 2037 ot ma Desai House ne dibedo kajo gi higa mar higa 100 are ne okawe to ne ot ma samoro noger thuolo malach mokalo gi telo mag jo wakoloni mane nitiere kanyo. Kamachielo bende itoboke mar 9 mano mar The Standard Pod iwacho kanyo ni jatelo machon mar duol mochung'ne yiero kod kiewo pacho ka mano IBC mano machon Isaac Hassan koro en achiel kuom jogo ma oyier kata oketenge ma jogo madhi chopo kanyo mondo timnegi nonro kata pedha ka idhi go gi kogno kabe giromo mar tiyo e dono mar appeal kod do mamalo no high court. Isaac Hassan ne jogo manyalo paro yiero maduong' ma higa 2013 ene mane jatend duolno mar IBC mano kawo kar Mosenindo Kivuitu. Kata kamano kaluwore kod duoko mar yiero no mabende ne ochwe ma jogo mane kod ng'ur mano riwruok mar kod higa no ne okoni nok gimor kod nok giyie kod duoko mar yiero kendo ne gibago ng'anyo kod pogore wacho Isaac must go. Ma Isaac Hassan be nolala e wang' jo Kenya kuom thuolo malach kendo koro ero duogo odwa tiyo ne jo Kenya. Iwacho ni gin jolony mag weche mag chike gi jogo mosebedo kanyo sekta mopogore opogore mag weche go mag do mapacho kae kaachiel kod jogo manooro kwayo. Wacho ni kanyo gintiere gi ji 30 kamoko bende elemono mar court mano do no mar appeal gin kanyo ji maromo 30 kamano do mamalo pacho kae mano high court kanyo gintiere kanyo jomo bedo shortlisted gin ji 22 mago moting'o kinde gi josomo mantiere weche gi mag chike pacho kae. Kamano mano ting'o kanyo Dorcas Oduora wacho ni the secretary mano jagoro jogo marango kaka Jomin Wach mago public prosecution Office of Director of Public Prosecution tiere kanyo head of the economics international and emerging crimes mano bentie kanyo nitie jogo man gi lony mararia gidhi rakore kanyo gi jogo ma osebedo e dono mamalo kachiel kod makoro dwaro donjo e do mar appeal mano moting'o jang'ad buche Lydia Achode kachiel kod Abida Ali Aroni Cecilia Githua Luka Kimaru Alfreda Mabea Onesmus Makau kachiel kod John Mativo Christina Meoli Florence Muchemi kachiel kod jok mopogore opogore wan kanyo gi Edwig Ongudi William Musyoka kachiel kod Fred Ochieng. Nitie jok mathoth bende mantie kaka yudo thuolo mar somo gazet mari itoboke mar 9 yudo thuolo mar somo kendo ne jogi mantiere kacha kachiel kod jok mamoko ma bende laro kom thuolo mar donjo e dono mar appeal. Nyakora Makajwang' nitiere jok moko makoro lieko wacho ni jochung' mopogore opogore nitie kata mag choko jogo mochung' kar kende kata jogo mochung' ka onge duon buche mekgi mopogore opogore mag gintiere to gin wacho ni gichung' mana kar kendgi kano koro wacho kanyo ni ok en ratiro ok omigi ratiro margi koluwore kod manyo sei mopogore opogore mondo osinga kata ohinga chung' margi kaka laro kombe mopogore opogore ka gionge duon buche jogi jo thothgi ne jogo mano be odonje welo mag duond buche mopogore opogore kata kamano nok gimor kod duoko mane giyudo koro giwacho ni wan to ng'weni kaka nwachake nyaka e debe
koro wan kwa dhie debe to wachung' maonge gi duond bura moro amora. Koro jogi nyocha odhi ka duol mar IEBC ma giwacho ni nyaka timne gichwalo bok maggi mondo nonro maggi. To achiel kuom giko mane IEBC dwaro kuomgi en ni gitera sei maromo 1,000 kata chapa mag upande mag jogo masiro gi lwedo 1,000 mondo koro ka IEBC opuodhgi. Gineno ni yawa to koro ma kendo koro upimo no muya manade. Koro wacho ni ok gimor gi kaka IEBC tayogi e yo ma thuolo ma gimbe gidwani mondo gimbe gitine jo Kenya kata doko ni girem yudo thuolo ma kamano kokalo duond buche mopogore opogore. Kaendi gin jogi nyaka sani idwaro ni mondo ichung' yiero maduong' mondo yud thuolo nyaka yud ikel signatures maromo 2,000 kowuok ne matin ne counties 24. To thuolo duto gintiere kod odiochienge machuok ahinya mar neno ni gigi duto otimore. To sani en mana kacha duolno mochung' ne yiero IEBC osechako chenrogi mag nono jogo madhi wuok kendo madhi goyo ombulu. Aparo ni ok gibi yude mayot. Aparo ni jogo mane ochako ng'weni chon kich ng'e jok moko pagro chung' kendgi modeko. Jogo mano chako ng'weni chon mano wacho ni ane welo kadhiye adhi chung' kenda. Aparo ni gin magi dhi chopo gidhi tieko ng'weni, lakini thoth ji madhi chung' kendgi to ok dhi yudo thuolo kaluwore kod obadho mang'eny makoro sani ni e nyimgi. Mana kamano nyakora moge jwang' gigi duto nitiere itoboke mar 10 kendo wach matie kanyo odigi kanyo critical deadlines monego bed ni ing'eyo. Inya bedo kanyo ne Ramogi TV okinyi ma kawuono injalar kom mar MCA mar jaod bura mopogore opogore mar Senate mar governor kacha kumano bende mar jatend piny Kenya nitiere odiochienge monego bed ni rango kanyo kendo koro kaka idaneno gi wang' jowi mari kanyo mage odiochienge mantie kanyo tarik 19 nyaka tarik 22 dwe ni. Wacho ni kanyo dhi bedo kod romo e kinda jochung' e kinda duolno mochung' ne yiero IEBC kachiel kod IEBC returning officer kachiel kod jogo malaro kombe mopogore opogore mano ma dhi timore kata e gweng' ma intie kanyo kata dhi timore e kaunti ma Nairobi. Wach makamano mag odiochienge monego bed ni romo makamano timore ka dwe ni mara abich mano tarik 30 nyaka tarik 1 dwe manyien mano dwe mara 6. Iwacho kanyo ni nitie jogo madhi bedo ka chwalo otese mekgi magdhi bedo ka gichoko mano gichoko kanyo tarik 9 dwe mara 6 nyaka tarik 10 dwe mara 6. Wacho ni collection mag nomination papers mano wacho ni e constituency office kar chung' od bura kanyo nitiere apisi mar IEBC mabende dhi bedo kanyo kukao nomination papers magu. Wacho mag otese mag welo mano mochiw kanyo kod duolno mar IEBC ka dwe mara 6 tarik 2 nyaka tarik 10 jogo malaro koma mar MCA kuonde chung' wards mopogore opogore onego bed ni giduoko otese machalo kamago ka gisekawo gi tarik 9 nyaka tarik 10. Thuolo te onego bed ni gisejase kendo giduoke e thuolo no duto ka jogo ma laro kom mar od bura tarik 30 nyaka tarik 1 dwe mara 6 onego bed ni giseduoko otese mekgi. Ka Senate nigi bende nyaka tarik 2 dwe mara 6. Governor nigi nyaka tarik 10 dwe mara 6. Ka ayanga campaign dhi chako tarik 30 nyaka tarik 6 dwe mara 8. Kaeto yiero dhi chopo kanyo tarik 9 dwe mara 8. Magi te kinde mondi kanyo e deadline mondi kagi odiochienge mochiw kuonde gi te. Iparo korka korio kaka campaign osechako. Ipani campaign ni imaya page ana dwa page ni mar IEBC wacho ni campaigns onego chakre tarik 30 nyaka tarik 6 dwe mara 8. Kare ang'o madhi nyime? Ne gichako higa mokalo higa mar 2020 ne gichako 2018 mana bang' yiero bang' mosruok ta ginose mana moki mana ng'eyo ni gidhi timre nade ka nyaka sano nigi jochung' maonge duond buche pacho kae gin malaro kom jatend piny 46. Wang' ne wach ni kidhi go kura mana kaka inene
iwacho ni idhi ao mana otas. Ochalo pamphlet. Ichalo ng'ama donje penj mar KCSE. Make sure. Invigilator nyisi ni ng'i ka nyingi nitie kare. Page 1, page 2. Mano kwa dhi kao nyaka namba 50. Nyaka 50. Okoyo to mano koro wantie kanyo. Wachoma ne itoboke mara 11. Mano 11 mara The Standard. Wane ng'wech mantiere mane kar chung' od bura ma Kieni. Wach mantie kanyo jal ma ochung' ne weche mag yiero e duond bura mar Jubilee. Jubilee ne okotimo welo magi, ne gitimo welo to e yo mar winjruok mag jochung' mopogore opogore. Kairango sani koro jaod bura ma Kieni Kanini Kega nika gi jodito ariyo mag siasa Wainaina Njoroge mochung' gi duond bura mar UDA kachiel kod Wachira Maina machung' gi chama cha kazi mano mara Moses Kuria gidhi laro komno mar od bura kar chung' od bura ma Kieni. Iwacho ka ni kar chung' od bura ma Kieni koni yiero ma higa 2017 Wainaina Kanini Kega emane olandi kaka jaloch mane oyudo maromo ombulu 66,203 kane iluwe kod Wainaina mane oyudo ombulu 10,261. Koro Wainaina Njoroge ochako duoge pap wang'ni koro ochung' kod UDA. Penjo maduong' ka en ni bende obiro thulo oko Kanini Kega. Mana ipenjo ma aduong' kaendi ma ipenjo ka ni bende Wainaina ni onyalo thulo oko Kanini Kega e yiero ma higani. Ni mara Jubilee bende kaka wang'eyo en duond bura ma e yiero maduong' ma higa 2017 ne en gi huma malach ahinya e masawa mar Kenya. Kata doko ni kuom thuolo ma osekalo gisebedo kod tungni e duond bura no ka jotelo iloko nyaka sani apise sani koro itayo kod jotelo manyien mopogore gi jogo mane nitie kode yiero maduong' ma higa 2017. Kanini Kega en achiel kuom jogo ma bende inyalo wach ni gin joiye mag Jubilee. Iparo nade? Kaluwore kod ondamo ma duond bura mar UDA osegoyo e masawa mar Kenya, onyalo yude matek kose nikech gimantie nyaka sani kwarango yiero ma higa 2017 Kanini Kega ne nie thuolo manyime kendo ne mano bedo jaod bura bang' yudo ombulu ma ineno kanyo kwana maromo ombulu 50,000 kendo okata 50,000 mantiere wiye kanyo. Wainaina ema noluwe to Wainaina makoro sani thuolo mar ariyo nene thuolo mar ariyo e kindego duto kendo ne kanyo kuom jok machung' sani Wachira Maina ema oriwre gi jogi duto e laro kom machalo kama jogo mantiere gi mbi. Ang'eni kanyo bende nitie jok mopogore ma pod dhi laro gik mantie kanyo. Gichiwo chwalo dongruoge mopogore opogore. Jogo mawacho wach pi kachiel kod tiyo kod omenda mantiere agulu mara CDF mabende ji mathoth osebedo ka wacho ni duond buche jotelo ma kuonde chung' od bura opogore ok ti kod omenda no e yo makare. Iwacho ni weche mag ojende kata rowere kachiel kod koso tije bende osebedo ka chwalo campaign magi. Awacho ni kinde ni ka ing'iyo mbi mar duond bura mar Jubilee nyalo bedo ni odok piny kirango gi duond bura mar UDA ma bende odonjo kanyo. Nyalo bedo ni gintiere mana kumoro achiel en mana rango ni jatelo mane mutiyo. Apani ma kinde moro ma koro wanyalo kawo mana mar rango jatelo to kwaranga duond bura ma giwuok. Ni mara sani telo ma sani en gima ng'ato nyalo timo ok duond bura. Duond bura entie kanyo ndiyo to kata kamano ntiere jok ma odonje duond buche umbgi lach lakini kos thuolo ma oseyudo telo wiye wil gi gigo mano singo mano chiwo ne jopiny ni chaki penje ni to mabe ng'ata achiel mane biro ka wacho no wach pi Cleophas ing'ene ne wach mo malita ahinya ni higa 2022 iyudo ni podi wacho ga wabiro loso ndara
obro loso nu wabro kelo nu pi obro kelo nu stima to ngani kawo igni adi abich ntie jok mose kawo kata igni 15 to en kod duogo ga ko chupo sa yiero akelo nu abro kelo nu ndara abro kelo nu pi ipenjore ya to igni abich kitetetere in ga kanye ineno kuro apane yiero ni jo Kenya kik tim makosa magisebedo ka gitimoga apane wangni koro itgi olirore ahinya kaluwore kod gigo magiseneno kuom thuolo igni abich mosekalogi chakre ne kel kata igni 10 sani moko wadonje chakre ne kel telo mar loch gwenge ma uyiero jalo madhi tiyo ok jalo ma kuseyiero to you we will kodu ma eno chaku nene mana ka yiero ka e kuru kuchaku nene apano ni pogruok nyaka bedie e yiero maigani mana kamano pogruok ma kamano biro mana kiwuok oko kendo igoyo ombulu e yo makare ka nitiere weche mopogore opogore ka sani wakao yweyo machielo kama biro pod en nonro mar gazet ka koro wachomo kama koro wadhi tieke mondo wadonje chenro machielo mar pogore waduogo gi mago matimore itoboke mar 16 kanyo nitie machinglo mochiw kanyo majal moro tingo bandera mondik ni Azimio la Umoja en ng'awa okaka dhi kono matut ni mano ng'ato paro ni pach jondiko kod josomo mantiere ka gen mage wagoye picha chien kendo warangi kaka ne jal moro ma ojana moro ne odonjo kanyo Nyayo Stadium kendo dhi kacha ka wacho ni Mwai Kibaki mosenindo jatend piny Kenya mar adek ne en kwargi wacho ni en grandson wacho no chalre kod Mwai Kibaki katenre kod mago Archbishop Anthony Mweria ma diocese ma Nyeri notiyo kod yo machalo nade okaka bende dhi miwa ler e wach machalo kamano ka watieko bende warango weche mag donjo mag jo klas 9 e sikul mar sekondar kete manaka pod antiere gi Collins Okaka nyinga Cleophas Oluoch mabiro pod e nonro mag gazet kimedo neno mana Ramogi TV kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mimi hanakiti hapa naangalia shida na beti ya duniani. Ninakumbuka yani Adamu aligula matunda katika bustani ya Edeni. Kama Adamu hangegula matunda, sisi yabana ingekuwa na shida, ingekuwa na geti pale na tolizi tu bole na kula vitu yetu na rarua tu bole inaenda bale na gula matunda na gula hii na bale lakini sasa sisi anagula vako shida kabisa. Adamu mimi hakifika mbinguni tutafuta Adamu na tafuta Adamu na twanga kabisa. Adamu naleta sisi shida kubwa sana. Mimi hakuna asiri kabisa. Adamu! We Adamu! Dial *811*402# to get Adamu. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umugi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Nekoro Ramogi Jwang machiegni tielo mogik ka koro sani wantiere mana kae gi dakika 11
to watieko twako kiny makon dakika apaka chene wadarango machinglo mantiere kae wach mano oselieko ni weche mag somo kachiel kod mago manotimore Odera mokalo mana ka ntiere kanyo wada mana rango ni ang'o manotimore itoboke mar 16 en wach mane mantiere kanyo okaka nitie jal moting'o bandera ka owuotho kanyo tuo to ting'o bandera to nitie gima chalo kanyo ong'ongruok mantie malo kanyo to lewe oringo mochopo nyaka piny kuwa kiana ang'o moda mako piny kae inya nene nade nonro mari en mane kaendi ng'ani moting'o bendera ni to ma nobed mana jatenda ma nobed ng'awa ochalo ng'a moro ma ing'eyo to bende nikech mara ni ong'ongruok bende nitie bendera kata ing'eno ong'ongruok ng'eni rakido loko kite ichopo kaendi to lokore kone kochopo kar lum to lokore rangi mar lumno kochopo kumotwo bende en mana kanyo machalo kamano to ka ma andi aparo ni ote ma katun ni temo chiwo kaendi en ni ei Azimio la Umoja kaendi nitiere ong'ongruok moro dang bede ong'ongruok moro ma ng'eyo kido tek in kaka jandiko kendo jasomo ineno ni nitiere ong'ongruok ka wach malit mar atari jakora moke jwang ka thuolo isom gazet mar 16 kato itama ne rango ni nang'o matimore ka jok mawacho ni chop mise magi kata gigo mane sengo ne jo Kenya ni ibro chwalo negi sitima mano wacho ni gwegi mopogore opogore kae wacho ni nitiere jogo manyaka sani osebedo ka golo teko sitima e tok chik kendo osebedo ka okony chiwo chopo singo mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oketo ka koro odonje telo kata tamne mar 2 ni nyakora moga jwang bende kapod wantiere kar kanyo nitie jok moko makoro golo paro mopogore ta winje pachi kani neno tipo mane Anthony Muheria omako jal madonjo kata kada loso gima chalo kamano kinyalo kete e gigi duto matimore aluora kaka nomaki kendo tiyo kode yo makare ko wacho maber mana nyathiwa treat him well bakani neno picha man treat him well kaka nobedo treated well rawera ni Cleophas rawera ni nantiere od bura mamalo kuwuok tich nyaka tich adek ne nyakalondo mar Ramogi rawera ni chieng' wuok tich ne ochopo neno ringre mosenindo Mwai Kibaki kano chopo nodonjo rangach maduong' midonjo godo e od bura odonjo to wuok koro ngene kani donjo kacha ti wuok gi toke koni ko kano chopo e rangach ma e toke koni mara od bura koni to ochako go koko ko wacho kizungu ni I want to see my grandfather to koro ngene obila mane rito kwe kanyo openjore to rawera ndongo wuok e kocha kendo grandfather mane modwa neno kwargi mane modwa neno to gimake to gigole gitere oko kamoro kanyo gimake kanyo gibedo kode kanyo ma pani giloso kode ma oweyo dhi kochopo ticha adek uchako duogo koro pani apisas mago bilegi nosenene ma era wera manyoro cha koro noko yiene odonjo en kochopo kacha to ngene koro nosenene ma jal manyoro cha odano Kibaki tielo mar ariyo to wachni kawuono to kidonji dongi manyi chandwa cha koro an in fact kana donjo kana dhi gate kama ka wuok e gate ma etoke koni rangach ma etoke koni taromo kodgi e kona mar od bura kanyo to aneno ko kawe to thuolo ni nokoro make gi obila ma okorwako nanga tich girwako makala raia to lal kode kamano kara pane jogi nosefwenye to we koro chieng'ni chieng' ngeso ni gaji ni nyayo gima notimore ji nentie tent mano losi e chuny pap manokete chuny pap to e pap ko e terraces kocha be nentiere ji mano bede to nochopo kinde moro kanyo onyisgi ni jok mano bede terraces kocha ni unyalo dhi e bedo e bwo tent kacha koro rawere an achiel kuom jogo manodonjo kare ka emane koro oyudo thuolo maber mar rakore gi jogi to en ka oneno ka chenro rumo ni to wach mane miyo uru madak ariyo kendo losi to ana mor kaka ne Bishop Muheria na otiyo kode kech ngene ji ng'ato nyalo bedo ni en kamacha to
paro gik ma en gi midhiro mag paro. Koro kata Mwere, Bishop Mwere nowacho ni ma en nyathiwa. Kik wanene kamano ni wagoye, wang'owa gini. Ok en kamano. Onego bed ni tok ma waranga ne to onyalo bed ni midhiro mane mokale. Nen okang' mano kawo makare kendo bang' mano ne nitiere mbui mar Twitter kacha kendo ji ne loso malach ewi gino mane otimo ka koro ne gipuoyo ahinya kuom make e yo moro maber ahinya. Wacho kata ni ot on Twitter, en ang'o ma ot on Twitter? Mano pod wantiere kanyo, vetting panel mar yudo jalup Raila Odinga kendo Kalonzo pod ni kanyo. Rogers Kipembe wacho kanyo ni Kalonzo nyalo yudre ka nie debe kaka independent presidential candidate. Chal nitiere kanyo koso ka jogi otugo kod nikech wan mana gi thuolo ma juma mabiro mondo jogi olanda jolupgi nikech jalup jatend piny Kenya William Ruto juma manyien odhi yudo thuolo mar lando jalupne dhi bedo ng'awa kuom jogo mosechwal ne kacha. Wacho ni koro decision mogik to dhi bedo mana mare. Tiparo nade Cleophas? Kinda jalup jatend piny Kenya masani William Ruto kod Ogai mar Azimio Raila Odinga. Jalo mokwongo lando jalupne ntiere kaka onyalo kelo apaka moro ma e siasa. Jalo modhi kwongo lando ni ka Ruto wacho ni an ma ng'ama jalupna kod Raila ochako luwe kata jalo mokwongo lando jalupne ntiere kaka onyalo kelo apaka moro mar siasa. Odhi bedo nikech en gima irito ni idhi kayo kowuok kanyo nyaka sani jalup jatend piny Kenya Kairango nitiere thuolo mar kawo Rigathi Gachagua kata Kithure Kindiki mondo bed jalup. Mago jok mantiere masawa mar Kenya. Ogai mar ODM nigi thuolo mane mar kawo Kalonzo Musyoka koso ng'a machielo mawuok masawa mar Kenya. Mano moting'o Peter Kenneth ni kacha, wantiere gi Martha Karua, wantiere gi jok mopogore mawuok kanyo, wantiere gi Peter Munya, wan gi Liki Nyanjui ma bende en governor e county ma Nakuru. Kata kamano nowacho ni pod odhi en odok e kom. Pod laro mana kom governor nyaka sani. To kata ni Anne Waiguru bende pod laro mana kom cha mar governor. Kendo tiko nosechiw. Thuolo en mane mar jogo modong' maonge e pap. Gimageni ni Senator Kithure to nokoni ni kik idhi laro komno. In beda kantie lemo moro ma idhi yudo. Nyalo bedo ni pod nitiere thuolo. To ng'ama dhi lando jachung' mokwongo, jalupne mokwongo, dhi wacho mano dhi bedo peseta. Ng'ama dhi luwe nyaka ochop mana kacha nikech ka girango en mana sero masawa mar Kenya mondo yudi. To kata kamano nitie milion 2 moko mantiere ugwe mar Kenya, mano Eastern, Lower Eastern, mano kumoting'o gwenge go mag Machakos, Kitui kachiel komondo mago duto Mama Kweni. Senator Wetangula bende wacho kanyo, my brother Kalonzo Musyoka, don't lower your frame. Achore kikitem donjo kuma jogi dani kete. No masculinity. Magi temre. Kamano makamu mutua bende kacha. My advice to William Ruto, wacho ni kawo mana Kalonzo Musyoka kaka jalupni, wacho ni nikech in koro in kanyo ibedo kode machiedi kendo idewe ahinya. Mane kako wacho bang' kane jalup jatend piny Kenya William Ruto nokete mbui ni kata obedo ni ma wantiere piem keto Kalonzo Musyoka mondo dhiye go kogno mondo koko oyud lemo mar jalup Raila Odinga en gimoro madhi bedo wich kuot kendo andhoga maduong' bende madhi bedo e paw siasa nikech osebedo kode gima kamano. Wacho kanyo ni heshima si utumwa. Kama ni kako kete wacho ni hot on Twitter mantiere itoboke mara 19 mano mara The Standard. Twitter kanyi moke makamu tuwa kone jalup jatend piny Kenya William Ruto ni wisuoto umi magazi mimi ni koro en wawea wal moke kwa the lose. Na kamano Twitter kata ka intiere gi chunya ko kinyalo bedo. Kionge chuny to donge Facebook, Instagram. Kikichop e Twitter. Nyakora mwika juang weche thoth ka warango gigo matimore e county ni en ang'o mosebedo katimore. Rombe pod dhi nyime kendo dweche ma kawuono jogo mawuok e county Manyeri ne oromo dweche manyoro kawuono gidhi romo gi jogo mawuok county ma Murang'a kendo wageno ni wadhi yudo report ma kamano gi jofwambo wa mopogore opogore. Kaka bende ang' konwa ni kawuono ang' odhi manyo weche manyien gi katimore kanye. Nitiere jok moko ma osebedo ka timo gik ma opogore opogore. Wan gi kembe makoro oketo lendo magi e gazeti bende mara The Standard kantiere moko masane
yudo omuom malach ahinya. Deloitte kachiel kod PwC makore wacho kanyo ni yudo omuom madhi milion 30. Mano wacho ni bang' kosetim nonro ewi kaka gitiyo kod omenda mopogore opogore e pacho kae. Nyakora moge jwang' mago kod mathoth wantiere go mana e Ramogi TV kar kae. Watieko nonro mag gazet okinyi ma kawuono ka osekalo kanyo dakika 30 bang' saa 2 mar okinyi. Ne wabedo kod yare okinyi nyaka sani kachiel kod Collins Okaka ka watieko Okaka ka koro watieko ka wachiegni tieko. Ne wasechiwo nonro ewi tuke mag adhula Champions League. Makamano koro ka watieko kata inkonwa ni idhi luwo chenro mag nikech kata noseneno ni Man City ma koro osewuok e laro okombe mara Champions League. Nyaka sani koro Liverpool kata dhi dong kata gi Real Madrid. Koro mapiyo piyo ng'ene adhula kaendi ting'ene ma ji okenya ohero. Ang'eyo ni Man City koro dhi tom mirima nyaka koro gine ni gikawo league ma pacho mano EPL, English Premier League. Kech ng'ene gin ka gi Liverpool. Mana nyaka Liverpool bende lose. Ko lose tere mana kamano. Ntie wach machielo mana lieko ni nyaka wamaka poko chieko. Watieko mana sani. Ka watieko. Wach mag chiemo gi jok ma chiemo mang'eny. Jogo manigi ring'o gi bor mang'eny e dendi. Kimedo weight to bor emimedo mane dendi. Ka oboke mara Daily Nation kaendi ite mara 10 oko ni chiemo moko ma iwacho mana ni in kanye kelna kanyo gweno moro ma gi rabuon ma mochiel mago dial and delivery ni kar bedo kanyo no giwacho ni chiemo gi kochopo higa 2030 maloyo nyithindo milion 1.4 bro bedo ni koro dendigi ohewo gi ni gi boche ng'eny kuomgi kaluwore kod kit chiemo ma gichamo. Ing'eni Cleophas wan kano wadongo chiemo mage mane ne wan gi rabuon gi omwogo gi nyuka gi nyoyo kendo ing'eni samoro en mana nyuka nyoch many ochayo goganda nitie gik moko ma koro sani ikona ka ni koro wadonjo e sa jomoko manyaka sani nyaka watieko dichieng' ma kawuono ilando weche machalo kaka weche mag medhi luwo dichieng' ma kawuono an mana e desk to koro kang' ni winji duonda amane toke kanyo wang'eyo ni wapange kaka tich dhi nyime kamano wechego matimore e kor gwenge bende dhi mana kelo mo kamano kaka en nyakora moke jag mano Collins Okaka jafwambo gi keyo e nyakalondo mar Ramogi kendo ang' okel weche manyien bende mano odiochieng' ma kawuono kinde duto iwinjo Ramogi FM kendo radio Ramogi e Ramogi TV kae bende wantie mondo mi wakelni weche duto ma tucho e kor gwenge wa kinde duto ma wantiere wang' jowi mari yudo weche machalo koda mago wakawo yueyo masani kendo ka waduogo watieko mana chenro mara nonro magazet mabiro en pogore koda nyawadwa Sharon Ong'ao ikete mana kama erokamano kuom bedo kodwa adwa wachaki nyaka sani kik idhi mabor kaka pile wawacho ni kaw remote mari mar TV kete mabor ahinya nikech Ramogi TV ni kodi nyaka odhiambo sama thap kiang' biro ni achiel kachiel oriti masani. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama